Machiegni kendo, johala e chiro ma Masira e kadak ma Kisumu East kwano lal maduong' bang' mach muoch kendo wang'o stondegi okinyi ma kawuono. Masira mar machno manochakore sa 10 mar okinyi ne owang'o kuonde ohala moingo 15 koweyo chien lal maduong'. Jokanyo masimo mach mawuok e boma ma Kisumu kata kamano nochopo mapiyo mosimo mach ma kamano. Negigeng'o landruok mar mach makamano e dukni mamoko mathoth mane nitiere machiegni. Kata kamano johala golo kwayo mondo miten kaunti no mondo ogernegi stondegi mag ohala ma otegno mopogore gi mabati ma giloke sani. Mach nomonjo stalls moko e chiro ma Masira kaendi. It is unfortunate niwach majni osebedo kokaga like now after 2 years or after every year in gino matendo ga sate no atemo kar mwanyalo gocho ne fire go extinguisher kitamo gichopo mapiyo piyo watemo res kanyo bente parking mar geche iro atemo golo moko kanyo do udi moko koro wang gidi mora mora e kanyo nitiere mondo mang'eny nitiere joma loko wala to gima ng'eny giweyo kanyo. It's very unfortunate. Jawanga kamano higa ka higa wayudo ga kasara higa ka higa ma wayude Nyamasachwa ka. Ocho manyalo koni mondo gikonywa wasehinyore mang'eny. Ka ginyalo konyo to gikonywa. County government mar Kisumu ka uyie to ugernwa ute mabeyo ma ok wanyal yude lala aina mar mach osebedo ka wang'o wato nikech wan gi ute mabati mach landore piyo kendo wang'o gik moko ma kwan mok nyal. Okinyi ma kawuono mine ma johala ma Masira thothgi ogore piny ka gi faint kaluwore gi mwandu ma giwito. Wawito mwandu ma ok wanyal kwano.